Abiro gi diel achiel. Agone gi erokamano kata Nyasaye moritowa. Nyoro ne wan e kanisa kendo agone Nyasaye erokamano ni oritowa maber waneno chieng' machielo. To mar ariyo be nyaka wamor bendera ing'eni kobiro e kaunti to be wamor amora. Kodonjo kata kodonjo gi tok jikon kata gi mbele en bendera. Okodewo kama bandera oluwo. Okodewo kama bandera oluwo. Erokamano ahinya. E wach bandera no, ODM neno ka gima jokanyo mag ang'wen odar. E piny luo jagoro mochune weche mag siasa Opiyo Wandayi dhi e migawo mar teko. Jakom mar PAC John Mbadi ka bunge opuodhe tarik 3 ma jatend piny Kenya koro timo gima iluongo ni appointment cha. Odhi bedo jatend migawo mochune weche mag pesa. En nang'o marite treasury kaka minister? Gima rite to ng'eny. Ing'eni pile wasebet kowuoyo ka sama wacho wach budget, sama wacho wach usuru, wacho gani CPA John Mbadi osebet kawuoyo wach ni nyaka nodonje bunge e 10th parliament. Yes. Manyiso ni ok en ng'ama wendo gi gik matimre treasury. Ting'eni gimiwacho gani wacho to ber. Tende makoro ji dwa ng'iyo ni timo ang'owa ibro time nade. Lakini kama wantiere to aparo ni John Mbadi oromogo gi ofisno. En mana ni koro gik mancho nyisowa mancho wacho ni konyalo advise sirikal. To nya nyiso sirikal ni mae kaka inyalo timo mondo iduok piny mar ngima kata usuru manche chulo kata debts manche timo. Koro magi gik mwang'e ni kama dhi donje cha. Gik manyocho nyisowa ka. Koro ene makoro bede ofisno. Omiye thuolo mar timo gi koro. Koro ene makoro miye thuolo mar timo. Koro miyo ka wajumbe opuodhe moka ofisni. Koro wan gima bro mana ng'iyo ni to be onyalo timo gik manotimo ang'owa mondo wambe koro kik wacho gani wan marwa en mana wacho. Ni kusema na kutenda. O kusema na kutenga. Senior, neno ka gima mesa mar John Mbadi dhi pong'o ndi. Migawo moro nowacho ni chal marwa mar